Riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya oramo ni paro mar chik mar omenda mag 2023 biro keto ngima oganda jo Kenya kama diny poni opuodhe gi od bura mamalo. Azimio singo chiwo ler e wi okang' ma gidhi kawo poni sirkal ochuno ma okadh parono. Kaka jafwambo mar Wadhi lero, Azimio bende oseyo okang' ma piny owacho donjore godo gi rowere kod josiasa moko masawa mar piny Kenya. Seche ma igeno ni od bura jumani biro kawo thuolo malach e twak ewi paro mar chik mar omenda ma higa 2023 gi 2024, kweth mar Azimio to podi ochung' kar tiendgi ni chikno biro hinyo oganda. Azimio dwaro mondo piny owacho olwar piny parono kapodi ok opodhe gi od bura. The proposed turnover tax is basically a tax on assets whose primary objective is to impoverish the mamambogas, border-borders, and other vulnerable Kenyans struggling to make a living in these difficult economic circumstances. Including the border who are feeling the weight of the high cost of petrol. And today they are no longer singing about the hustler who pretended to be one of them and has now abandoned that mamamboga who was on the headlines today. We want to call out this government on especially the finance bill. If you look at the finance bill, for a government that has been saying they have women at the core of their government, you look at clause 17, what our vice captain has said, women groups will now be considered as businesses, attracting a 30% tax. Giko odira mokalo jatend piny William Ruto ne ochiwo siem mager ni jo od bura motenore kod piny owacho mondo kal parono ma owacho ni biro chugo thuolo mag tije ne rowere. Gino ma jodito mag Azimio kiro ne lwete ni obalo kod ratiro mar telo mathuruka. Threatening members of parliament and literally blackmailing members of parliament that if you do not do this, you will not get roads or you will not get development in your regions. There is something terribly wrong. Hiyo mswada ikiletwa kule kwa vitisho wakishurutisha bunge kupitisha hiyo mswada. Lakini wabunge wetu wote tayari wameambiwa wapinge vikali hiyo mswada. Kama wewe ni mwanazimio, pinga kabisa. Ywaroko osobede kind oganda bura ewi paro mar omenda no ka kweth mar Azimio to oumo iye piny ni gibiro kedo dwa tenga e kwedo parono kendo e jumani gibiro chiwo ler ne jo Kenya e okang' ma owinjore ma gibiro kawo. This regime is not up to what the Kenyans expect. And we are going to tell Kenya what to do. I've been asked whenever I go, tangaza maandamano. Tamaza maandamano. We are putting them on notice. Tutatangaza. Sechego bende kweth mar Azimio ne oktumosuo gi piny owacho ewi mano magilero ni osebedo ka donjore gi rowere kaachiel gi josiasa ma mosa mar Kenya. Jotelogo nowacho ni okang' ma kamano en mana mar pogo kendo baro masa mar Kenya kokalo e bwogogi. It must be clear, certainly to all of us, that young people in Mount Kenya are being targeted very, very specifically, both economically and profiled so that extrajudicial killings can now resurface. Any attempts to profile and vilify the community or to claw back gains made will be resisted very strongly. We will resist KK regime economic policies that are designed to oppress, deprive, or curtail economic opportunities of any of the communities that make up the state known as Kenya. What about people like those ones you know from Mount Kenya? When you take power and power corrupts you and you start eliminating people, ethnicization of one community, how do you think Kenyans are feeling about it? And our youths were moving aloud in waves. And the wave resorted to the government that is said to be in place. Our worry is how such celebrated youths can within 6 months turn into thugs. Seche ma lwasi medo tedre ewi pend chik mar omenda ma higa 2023 dhi nyime e thuru ka riwruok mar Azimio oramo ni gibiro dhi nyime kod kwedo pend chik ni makata ka en luongo ng'anyo to gibiro luongo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho koro keto